Constitution moja ne Peter Kikuwa ndio pen kwa walka budget iloso elegiko bang budget ntia appropriation bill malocate pesa miti ne jo pen onge gi mambadi kele e watch mag ni ka pesa ka iter kacha but this part of the executive or implement gik mapita ginokali koro failure mag pita gini elegiko kucha kigi kelne koro gide go mbaka gichal giwach na jo piny ni gibro de kamoro ka gimadho chai central bank kata treasury to giwach ni koro mbagi gol kacha maro kuche ka terne jo luo kacha to mar kisi cha gol iter kacha mano kaka irango piny. What we need is an active citizenry ni development of the jo piny makare lakini kikwatiki weche magroko ngato mara chiena rio e serikal mondo koro los ko nyingwa e dalawa kamano kaka itimo because constitution integrate unless ni kiasani dongo wa challenge President Ruto about the appropriation bill wacha ni ere kaka appropriation act ere kaka pesa mane onge budgeted for it is not in the appropriation act ere kaka ne Ruto tiyo go bokaw ga ngono loan bigi timangon bigi chamo mane gi mwawacho monego go bed ni ene mo opuonjo jopiny oko land weche mag mokratiro kamano wach mara rio en ni pimo teko mar serikal mar chiwo ne jopiny adiera en ni ngima mar joluo be osedhi mbele koso of the pain sani atamalo praberio mar joluo odak in the backward of rural areas maoge kata gimora di magiyud 30% mar joluo odak in either semi or semi urban areas koro gimwatemo wacho ni joluo modonje serikal gi be giriembo dhir Migori to be giriembo dhir kuonde magiaye oyo dala wasiaya dhire mamedore in fact devolution mana wacho ni Raila Ogoran devolution koro bedo devolve makata corruption bedo devolve at the lower level ma this thing ma wacho ni ji onganyo ken mana nganyo Nairobi ka kata gavana makwalo pesa kucha bendo nyobeni joluo chungo koto nganyo mondo giyud ritaro gi mara dhira kama na inyakasa po ngado